E county ma Kisumu nyakura magejwang kuom thuolo machielo boma ma Kisumu bende koro dhi rwako twak mar bero bombe ma Afrika. Welo mawuok e bombe 65 mag pinje Afrika kod mawuok e pinje mag Ingereza osechopo e county ma Kisumu ka giikore ne twak mar ndalo 5. Johala e boma ma Kisumu geno bero yuto magi mano e romo no koro kachakore ayanga odiochieng' ma kawuono. James Okoth nigi ler mathoth. Kisumu Airport. Welo medo piyo e boma ma Kisumu ka giwuok e pinje mag Afrika kod mago mag Ingereza. Twak mar bero bombe duogo e boma ma Kisumu kuom thuolo machielo. Kisumu being a secondary city, not the capital, an intermediate city, hosting a summit like Afri-Cities, indeed, it puts Kisumu in not only in the African map, but in the world map. So this ceremony being also held not at the capital city, which is Nairobi, but at a secondary city like Kisumu, shows the importance of intermediate cities. Bang bagoromb Afri-Cities higa mokalo, boma ma Kisumu kendo biro kelo kanyakla jotend boma 65 ma ae pinje mag Afrika kod mago mag Ingereza. Kathor wach maduong' en jiwo chenro mag loso chiemo ne jodak e bombe. Romo madhi kao ndalo 5 isiro gi piny Ingereza kendo okelo kanyakla jotelo mag bombe e pinje buora mabiro twak e wi chenro mag bero bombegi. Mayors and city officials are the ones closest to the citizens, and they are most able to listen and hear and support the government infrastructure and systems that are better for the people. We are delighted to be coordinating this very ambitious and unapologetic project, which seeks to bring together 20 cities, 15 from Africa, 5 from Europe, as well as 24 partners working on food systems, particularly focusing on urban food systems. Okang' ma igeno ni dhi ting'o humb boma ma Kisumu nyaka e lai machielo e weche motenore gi dongruok ka jopiny bende nigi geno mar bero ohala e kinde ma romono biro dhi nyime. A lot comes with this sister-city relationship because when we adapt a city, we now have direct conversation with the city. We try to look at their potentials, what they do best, their challenges, and equally same as in our metropolis, and we try to see how best we can bring these cities together. Twageno ni welo kobiro gidhi tiyo gi geche mo miyogi, welo kodonjo gidhi ng'iyo gik moko economically lokruok betie, kendo chuth wagwero kamano ne management mar Kisumu nigi metiyo matek mondo wendwa kodonjo to giyud ka environment ma Kisumu International Airport, Kisumu County, at least opogre gi counties mamoko kalore gi ler moneno kantie. Kotwak bang' chuo koke kaka jakanyo manyien mar riwruok mag bombego, meneja mar boma ma Kisumu Abalawanga nokwayo jopiny kod johala mondo oikre ne welo mawuok pinje maoko. Kisumu maber ahinya nikech Kisumu sani nonyiso ni international map. Sani koro ok ng'iwa ng'iya nong'iyo udonre kodwa ka. Waning'iyowa e piny mangima. Kendo welo gi kobiro welo ka ng'ato oweyo dola moko ka ma gibo chamo rech e dho nam, kendo ibo yudo ka potende hotel ma gidake no bedhi maber. Twak biro manyo yore mag nyago chiemo moromo ne kwand oganda mamedore e bombe. Romono idendo gi dho ngere ni Afri-Food Links ka jokanyo nigi chenro mar twak e wi weche motenore koda ka ler mar alwora e kind mamoko. The trade, shake, good. James Okoth, Ramogi TV.